Tend kaunti ma Kisii oramo ni ok gibi chulo gope mohewo silings bilion 1.2 bang' keto gopego e kidieny mar mago manochiw tok chik. Gavana ma kaunti no Simba Arati olero magi bang' yudo lipot mar gope kowacho ni jotelo manotiyo e kaunti no kendo chiwo orak go ibiro donjnegi. Sasa ndugu wananchi, Bang' dweche 3 nyaka tend kaunti ma Kisii ket aput mar rango gope e kaunti no. Gikone to apudno nogolo lipot mayango ni kaunti ma Kisii nikod gope mohewo bilion 1.6 omenda monego kaunti no chul jogo mane omiyo orak e hik omenda mar 2013, 2014 gi 2021, 2022. We came up with the last list of items or bills which could not be paid, which amount to 1.2 billion, and these ones could not be paid because, one, many of them did not have a single document to show that they were contracted by the county, other than an award letter which can be written anywhere on the street. Some of the officers whom we spoke to, they actually confessed that they never went to site, and they even wrote statements to withdraw their signatures from that inspection. What that means is that the documents which are being used to make payments are fraudulent. Apudno oyango ni gope ma nengogi nyalo romo bilion 1.2 gin ataro mar chik ka gedo mag kuonde somo mag ECDE, sikunde pewe kaachiel gi keyo pi e kaunti no pok orumo. Kata kamano orak mane ochiw ne jogo mane gedo nyiso ni gedo oserumo. Na zile ambazo tutaweza baada ya uchunguzi kufanyika wa dhati ni milioni 130. Pesa ambazo haziwezi lipwa kwa vyovyote vile ni bilioni moja, 1.2 billion. Dwe mar ariyo higani jaga budget Margaret Nyakang'o ne oseyo counties duto ma pacho ka kuom bedo gi gowi maromo bilion 161.36. Kata kamano gavana ma Kisii Simba Arati olero ni kaunti no biro chulo gope maromo silings milion 235 kende. Kwa wale contractors wazuri mliofanya kazi, tukipata pesa mara moja tutalipa nyinyi. Wale ambao mlitaka kupita kwa mkato, ole wenu. Gavana Arati bende osiemo jotij kaunti mane otiyo e kind higa mar 2013 gi 2022 ni ponono ni mibadhi omonogi e weche mag chiwo orak ibiro donjnegi e doho. Moko kuom MCAs ma Nairobi koro chano tero